wayud kaka wakalo kanyo. Inang'eyo ni sewuothe pinje maoko mang'eny. Ang'o maneno ni Kenya nyalo somo kuom joma ni oko go mondo mi wambwa kel kai. Mondo mi wakonyre wod lokruok mar kor lwasi, aluora bende, gigi mag lo, magi natural resources ma podi chuni. Gima duong' moloyo e weche mag aluora en discipline. Kidhi e pinje maoko nitiere luor. Nitie luor makata kiwito taka piny to ng'at malui ok bi ng'isi ni Trevor ibolo taka piny, obiro kwanye. In iwuon ema ibiro neno wich kuot. Koro nyaka chieng' mwachope angala ma waluoro aluora. And Trevor, gimora mora mibolo piny elo biro duogo mesa michame environmentally. Humani. Kiwito kawuono plastic endara, koth biro ka ng'ato kokwanye to dhi e nam. Kodhi e nam, rech biro chame. Rech no kinyi biro dhi kosewe e donge mihadhe donge. Koro timo plastic. Gimora mora mi iwito na environment, Mother Nature as a way of returning back to you. Matini nonro moro manotim gi jo UN chande manigo chuniga mar 2030 ka ok watimo gimora mora to nam gi kuonde pi duto biro bedo gi atamalo 50 mar plastic mok rech. Manadier. Mano nyaka Lake Victoria giri kucho. Manadier kendo wabiro gombo rech. Koro gimora mora mitimo oboduogo ni kata lawe eming'udho e aluora. Nitie kako boduogo ni nikechi samoro ne in jatibi to yamo biro mofuadhe. Marilyn oyudo TB. Kidhi bedo close to Marilyn, you will also get the TB. Imbi bro yudo TB. Koro gimora mora mwa, what we give to the environment will come back to us. Mother Nature as a way of returning it. Nitie yo kako biro duoko nwa godo. To luoro mar aluora ni. Koro